Oyangi ni biro idho e thuolo mabiro. Johala matindo tindo kaka joliedo ywak ni idho mar nengo mar sitima biro medo nengo mag chenro mag timo ohala. Bende giywak ni medo nengo mag gik majolo ohala kaka sitima biro mana thiro ohandgi kendo duoko jende e timbe manjore. Sisi kama watu wa vinyonzi tunasikia stima inaenda kuongezeka kwa 117%. Kama saa hii uchumi uko juu sana na hatujui stima ikiongezeka itakuwa aje. The moment inaenda kushoot, we hustlers tutateseka. For example, I'm in a barber shop, there's no client and we can't survive with the current economy tuko nayo juu stima ikishoot, that means everything it arise.